Noda dho ji ang'wen mamoko mogwel ne lemo mag mbetre mag Kenya e pinje maoko. Penjo ne obedo maliet ne Frederick Matwanga ka komitino ne dwaro mondo ong'e weche moko mamiene ni nogwandore kod nyithinde kendo miyogi kum moko maricho. Gino manyiso ni onge kod bidhruok. Jafwambo mar Walter Nyambaga noluwo wechego kendo miyo ripot ne yo machal kod ma. Angelina Kavindu Musili. Nyim kamiti mochwe kom kod jaod bura mabel Gut Nelson Koech. Komiti mochung' ne rango weche ma oko ogoyo kogno ji ang'wen. Mogwel mar bedo lemo mar bedo jombetre kaka piny France, e boma maduong' mar Paris, e piny Switzerland, e boma maduong' mar Bern, e piny no mar Italy, e boma mar adhai mar Rome, kanyakla kod boma mar Stockholm, e piny Sweden. Frederick Lusambili Matwanga. Ka jodito go ne iro longo ka gidwoko penjo mamulo chia kod bidhruok e kama Frederick Lusambili ne oket mondo ler gwandruok moro mane omiyo orodho wuode e gino mane omiyo sirkal ne okawo ting' mar nyithinde kuom thuolo machuok. You exhibited some level of cruelty to your son, and police were looking for you. You're only safe because of diplomatic immunity. What do you have to tell us about that? Do you feel like at one point you abused your immunity while working as a diplomat? Yes, it was some punishment that I meted on my son, but it went beyond the boundaries, and that is how it got into the media. Yes, the police were involved. Jod Bragoni okone Lusambili mondo nyisane ka oponi onyalo bedo gele kalure kod liet mabiro kod apisi mar mbetre machunye gete piny Italy. And now that we're going to entrust you with a home mission as a head, how about that? I did not abuse diplomatic immunity at that time, and at no time do I intend to abuse diplomatic immunity. Kamitino bende othung'o Angelina Kavindu mogwel ne lemo mar mbetre piny Sweden kod nyawadgi Betty Chepet mageto piny France e wi kaka inyalo los lwasi mar limbe e kinde ma oganda ng'uro kaka irwako welo alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kod limbe dho wadh nam chumbi bade ma Malindi. If now you go to Malindi, it's almost a ghost town. What strategies will you put in place to market Kenya as a favorite tourist destination to Italians again? This is not the time to be threatening those coming to Kenya. We agree the laws around the world impose limitations on the amount of good, but that should not be an excuse to threaten passengers or harass travelers or infringe on privacy of tourists. The areas that we can work and collaborate with Sweden, and they have very strong economy, so it will be easy to market our country out there. This is, for me, really at the forefront of what I'd like to do when I get to France. Economic diplomacy defines how we would want, how we would get forward as a country. Jogo mogwel kod jatend piny William Ruto singo loso lwasi makare mar sero joket mwandu pachoka ponono kamiti no chwalo lipot mamiyo gi thuolo makamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Daikan pradek bang sadek marotino nyakor mga